Ng'ato ng'a. Mago tang'o inyiero gi ng'a? Yuda kaka wuono bwana Maxi bwana. In ang'e ni sami timri kamae to gimoro chandi, gimoro koro niko kuomi maber. Yudo wendo dong'? Ayudo wendo mane? Kawuono emomiyo kawuono DJ donga kama. Ati donga? Mara kawuono tilokori nyuli kwar manade no kadwa kana nini gi wanga no. Onyulo. Ini story moro. Mina gi earphone. Ya pesa to ber. Donga winjo maber, dunya gi bengi earphone ng'ama winjo maber keto koro kae ma winjo maber. Mano kidwa ng'eni ng'ato winjo maber en ng'ama nigi earphone ite. Achote earphone ye met newa. Achwe met. Koro winjo met. Ne winjo maber Maxi bwana choni ng'eni nawuotho ga gi kamera kama e gweng'. Nang'o? Nigo ji picha. Naduga bokra niko naduga dhi ayudo pesa moro matin. Dali mana ngisi na pona majan gine cha. Kerecho cha. Naduga dhi apondo gi pesa dosi. Adhi dala mana dhi yawo biashara moro ka ni kora waro mena. Banate mana tije te. Kukinyi kama se donjo mapuong. Kadowei. Nawuotho gi picha e ng'uta. Iluongo ni Kadowei. Kadowei na confuse ga nyithindo. Nyithindo ne wena ja picha kara ja uso mena. Nawuotho ga e ng'uta kamae nachalo ga mtali. Mene ndalo no ngima ne pero mene Maxi mena macha kama na donjo kata kama donjo gokinyi kama baga mandas kama. Aduga wacho kada mena ni kuru mandas no wetedi mondo lok gino kel chapat kata gi kata gi gweno. Di Maxi. Gweno manyo wacho ni dwa dhi kwago ng'wono kama jaudi situ. Podi bwana. Gweno manyo dwa dhi kwago ng'wono chokwa ko yange bwana. To kare mane chamo kacha to ne mane ko sani pesa mane miya natiyo go. Gweno mane chamo. Mana kelo ni mani ora na kel ni tacha gine ne chamo. Mane mana dhi ayange. Ni mechenja no wase chamo gweno cha. Pato mane ngini chamo gweno di bwana chamo gweno gi kukune. Mane ngini chamo gweno ariyo. Gweno ariyo mane. Tu ngi chamo gweno na to aido kukune be kukudong gweno gi Kiswahili kuku. Kora chamo gweno. Chamo gweno gi kukune mane chamo gweno mang'eny kabisa. Bana gweno troseru. Bwana Maxi bwana na video ni yane. Be mama ya wundi na nikolo sana wuto ke kamera. Chigi kwa kuma na makala ndo kai. Angate more. Mia mbaka. Kato ko piye bwana. Jomoko kaso de bwana. Ko kendo be ngi mo mangato kaso de ne kamano yi. Kata ini temo to tami gino to kas jiko kasre. Nikolo gino nikendo mo kendo meno se kendo kama tinno. Nikolo no mi ko sani ko moko jiko ako. Umoke ot. Ngura no tedo wizi tofu. Koko. Jirandu chano nyombo. Na ngisi ni sikade nyuji no ukae cha. Tiro mo gise kat mane to ukae. Okada na kuodho. Maxi adiri to ber ya wato. Mago tadiri manyo sa edwaro. Wojo Kristo tinde woricho. Ene momocho koso in. Ene momocho koso in. Aya onge wach. Maxi. Itinge ni eno bangi mine no sagre not. But bangi ne to ber at least. But dogi no. Dogi ne me biro dogi mano minen. More stress, more